Dwaro koro nitiere mondo mi piny owacho mamalo bag Ramogi galamoro mar jokanyo mantie sekta mar pur niang eneno no yud resruok ne jopur niang ma osebedo kod midhiero mathoth kuom thuolo malach. Maeri en kwayo mogol National Chamber of Commerce and Industry bade ma Kisumu mawacho ni lal maduong' osebedo kiyudo ka jopur niang kata kobedo ni pinje mamoko to sekta mar rego sukari timo maber. Gidwaro ni jatend migawo mar pur Mithika Linturi mondo los romono mondo mi ogol paro kaka inyalo chier sekta mar pur niang mathoth oganda ogeno ahinya te counties makaluo. Achiel en gimiluongo ni legislative and policy framework mar sugar sector osebedo maonge nyaka ne sekta mar niang chakre e Kenya ka. Mano wach maduong' mwadwa nolosi. Wach mar ariyo en gimiluongo ni cane pricing. Formula ma igogo nengo niang e Kenya ka ok ber. Kikompare gi pinje maoko, sani nengo mar niang kane ber kikompare gi pinje maoko machalo Brazil kata Canada. Niang sani onego ber ni chulo ma ok tin ne 7,400 per ton. To kaka iglo rectify